nikech telo marach. Tire dire wachno kusuru. Ang'oma de mi ji bed mana ni ji te ywaka kuonde te. Trevor kode jo nyithindo yorowere miluongo ni Gen Z okelo tulo. En telo marach. Trevor telo cute. Wachaki President Ruto nikech nogolo Gachagua nikech system mane wan go choncha. Mano keto mani sirikal kairi almost 60 ewi 100 ne wuok ministers ma ne wuok Central Kenya. To Gachagua no keto mani gimoro amora midhi go e bunge ten mana interest ne kende. Interest mar Okuyu kende ming'iyo mokwongo o community achiel. Kore kiduogo jomoko koro pogo modong' weko. Ne ok yot ne President Ruto. Omiyo nokelo otiyo gi bunge gi Senate ma ogol Gachagua. To mane mokelo koro weche mang'eny mwasebedo go bang'e ni. Nikech weche mang'eny go en ni kane ogol ministers moko tich gi PSS gilokore kendo gichikore gidok kocha. Gachagua koro nigi joge mabe ogore matek embe koro wachno dwa chung' nikech mana weche mag siasa magole oko serikal. Koro ng'iye from that lens, ng'iye ni wan gi forces ariyo. Wan gi forces mag joma ni oko chon ma opposition. To wan gi force mag joma ni iye mowuok kaka Gachagua makoro ni Gachagua kendo madha. Koro Ruto tiyo fight ji ariyo, sets of people ariyo. Okoyot. To king'iyo chien telo mar Kibaki face mokwongo notiyo gi ODM gi Raila Odinga that time giduogo gipogore kendo mochako yiero cabinet manyien. Inyalo paro telo mar Moi ne ok yot, ne tek. Telo mar Uhuru be ne tek, mwabedo violence ma kendo bang'e mo handshake obiro ma ji chako tiyo kendo. Koro miyo onge president mosebedo gi telo mayot. Ruto osebedo gi telo matek mana kaka presidents moko nikech rito piny ok en tich mayot. King'iyo kinono matut kata mana governors matiyo 47 counties giki. Governor ka governor osebedo gi tich matek kuom kelo kue e counties magi gichung'e. Ok oyot ga. Kore ka Kenya ka sani koro wan gi insecurity mantiere kuonde mang'eny, corners mang'eny. Na winjo ka weche iwacho weche ma North Kenya ma Mandera ma insurgents moko donjo Kenya mano ne wacho. Kisumu wan gi issues mang'eny, gangs osewuok bet Kisumu, nitie gangs kendo Kitale o Trans Nzoia magoji street. Nairobi ka godiechieng' kijende goji nitie gangs mag gine kendo noluong meeting moro Kisumu ni luongo meeting on Thursday, Friday, midwar leaders mondo wawach weche mag tulo mantiere kata gangs mantiere Kisumu, nyithindo molokore magaidi makelo weche mang'eny e town gi kuonde moko kaka kijana moro nchotong' Awasi 2 weeks ago iluongo ni Ndula sani e hospital moko hinyore ahinya to ne jogo hinye. Magi gik moko nego wabed ni waneno e county nikech we need peace. Ka weche geko nitiere to onge kaka ji nyalo dak maber. Law and order nyaka wamak mokwongo as a first thing. Jomoko bende an vice chair mar security. An vice chair mar security senator ng'eyo mawuok gi jatend police e weche giki. To gin weche matek nikech nyaka wa make sure ni kijende wa oyudo gik matimo of course, but gangs matong'o ji mahinyo ji manego jigo nyaka bed wiped out. It is wrong. In kaka vice chair mar security committee senate